Awuor. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng okwedo gavana ma Siaya James Orengo kowacho ni Orengo onge gi chenro moro amora mar dongo kaunti ma Siaya, komedo ni tende en mar wichkuot ne jo Siaya. Ochieng oseyo Orengo kuom koso chwalo ajenda mare mar dongruok ne jatend piny, ka gavanas mamoko to notimo kamano e kinde limbe William Ruto e gwenge ma Kaluo. Nomedo ni Orengo ne ok nyal chwalo chenro mag dongruok kaluwore ni pok obago romo moro amora kod jotelo ma kaunti no nyaka nodonji e apisi. Ochieng onyiso Orengo mondo we kwedo tiyo kanyakla gi jatend piny William Ruto, gino mowacho ni thiro dongruok ma kaunti no. Yani wan Siaya kae chakre year 2022 onge chenga chiel mwasoro kaka MPs ma Siaya i governor ma Siaya. Yani o believe no ng'eyo kila kitu, ukando penye ngato an koro an MP mare. Kata penye no David itimo nango kae okuchimo kupenya kawuono. Koro wane meeting yani en which court madunga enjo thurwa. Une meeting ipako mbele mabayo kila ngato loko magi to into maru kata chiel onge miwacho. Igo mana yuak. Sama jowere ukwayo indi kwerni go siasa. Jothurwa ana ukabiro gora Orengo lakini nyaka wanyise ngati jotame kadhi kawo mondo atimne tijno chieng' mbele kae kotame tabo kawo mondo atia wuon.